Oya orenya kwa Ramogi Juang kamora mora maintiere kawuono tich abich main tarik 24 dwe mar auchiel higani mar 2022 wachopo e giko juma kamora mora maintiere juma mari osebedo e yo machalo nade kod odiochieng' ma kawuono pod wantiere kae mar kelo ni chenro marwa mar Piny machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Juang main tich abich mogik mar dwe ni mar auchiel wadonjo dwe mar abich juma manyien ka tich abich mabiro mwadhi kelo ni chenro ma kama dhi bedo mana tarik 1 dwe mar abiriyo arwaki ni machiegni chenro mar Piny nyinga Cleophas Oluoch. Nyako Ramogi Juang kamoro mora mintiere en geno mara ni iru piny e yo makare gweng' miya e chal nadi bura Nairobi ka en mana koth machiegni chenro mar Piny bed kodwa nyaka giko mar chenro makama marumo saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'ao. Cleophas ichiew nade? Achiew maber. Ogni sero kamano dwe rengo pia inja sabe rengo ne osero mana sa kawuono chal ni Cleophas no chio ka jaji ni Cleophas koyo matiam kutetu nade en chieng' tich abich to ka en chieng' tich abich en chieng' swaglao to kata kamano koth chwe Kiambu acha ne akeko no nyidho an kuma ntiere owuok ochwe to go ne sero kamano ana chiew maber ka jaji Sharon nini? Abacho maber agone ruoth nyasero kamano ma wachopo giko juma bendero kamano Nyako Ramogi Juang mabiro sebedo kodwa chakre chieng' wuok tich nyaka odiochieng' ma kawuono. Joyce korka kore amba chiew maber to koyo ni ema akeni koro ji ochak wuotho gonget gima bul bende nyaka imanri godo ema nyakonyo kata kamano nyaka wamond pile wakelno jenene magwa chenro marwa mar okinyi pile ka pile mano chakre wuok tich nyaka tich abich kok ma Nyako Ramogi Juang kawuono ka en chieng' tich abich waiko ni mathoth odiochieng' ma kawuono mana kaka Cleo osewacho en odiochienga swag law kok kamano kwa wuok ka adhi kelo ni weche manyien mar mondo mi bed gi ng'eyo gik manotimore odiochieng' manyoro gi kawuono gokinyi kopogore gi mano bende parni kaka pile wantiere gi nonro mar gazet Joyce Oduor. Nonro mar gazet Nyako Ramogi Juang ibiro yudo kanyo kochakore saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi kama kaka pile walidho ni alidha moko kuom gigo mabende nitiere gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard wang'iyo wechego mag siasa kaachiel kod wechego manyalo wacho ni nyalo bedo ni mako chunye kata ngima oganda kawuono bende wabiro mulo wechego mag tuke matin kalore ni jatend piny Kenya mano moluor Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro noyawo ayanga tukego mag World Rally Championship mabende timore e pacho kae tok mano Nyako Ramogi Juang wabiro teri nyaka e twak mokwongo mibiro kelnwa kanyo kod Cleophas Oluoch. E twak mokwongo kamano koselidho mano bok wakelo twak magero oganda mano twak mong'itho kinyi makawo Nyako Ramogi Juang mwaiko ni ka wakelo ni jolony madhi konyo wanono wechego matimore e pacho kae wechego mag siasa mangi madhano to kinyi makawuono wadhi rango wechego matimore e od bura jo od bura matindo bende osebedo ka konyo kendo chwalo agenda mag joma tindo e od bura iwacho ni duoko osewuok kendo sani nitie mane timo tich nitiere mane loso nitiere mane ok losi ka ginoko kata gigoyo koko e campaign kochopo nyaka sani en gima warito neno ni duoko go chalo nade adhi bedo kod jolony kochako saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi mano kapok watieko kendo donjo e chuny banjo okinyi ma kawuono mana bang' gazet twak mokwongo chuny banjo Joyce chuny banjo Nyako Ramogi Juang pile ka pile chieng' tich abich wabedo kod DJ kanyo kama bende obiro kelo ni wende mamit kaka pile wang'isi ni ibedo mana kanyo giketo thenge mesa gi kombe tiloso pap kama inyalo miele ka bende odiochieng' ma kawuono jangolo ma bende wadhi bedo godo en Tony Ndiema kapo ni nitiere kod request moramora mar wer inyalo chwalonwa e Facebook kata kama wantiere live ka bende pono nitiere kod penjo moramora ma inyalo gombo ni wapenje kango biro penjo bende inyalo chwalo tok chuny banjo koka wadolo wabedo kata wadonjo e twak mar mbaka oromo bibo kelnwa kanyo kod Sharon. Erokamano ahinya parni Nyako Ramogi Juang mbaka oromo chakre saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango wan gi kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo mar mondo mi bed gi ng'eyo ni nang'o mabende timre bende kor gweng' odiochieng' ma kawuono mano idhi kel kod Cleophas Oluoch bang'e adhi donjo gi twak e chenro mar mbaka oromo Joyce gi Cleophas abiro mana penjo to okochuno ni mondo uduoka bende nitiere gimoro kaka janyuola marori kinde mosekalo Nyako Ramogi Juang nyithinde mabende wachoga ni gin rori janyuol
bende Rori mane thund wach ma bende wadhi bago okinyi makawuono. Aneno ka Cleo ing'iya, idwaro wacho gimoro? Jonyuol mar Rori warito winjo twak okinyi makawuono e chenro mar mbako romo. Kata kamano Ramogi Ajwang', ka wasetieko mbako romo waduto wawuok ka waweyo mana Ramogi TV mondo imed neno chenro mamit moketni. Ka okinyi makawuono wakwayo mondo ibed kodwa e Facebook marwa kata mantie achiel kachiel mano live e Facebook mar Ramogi TV, ka yudowa e Twitter bende @Ramogi TV KE, to record @Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter, Instagram koda mano mar TikTok. Kik iwe moki penjo to duoko ang'o mimane chenro ni mar Piny Ramogi TV. Nyaka Ramogi Ajwang' an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, Instagram Joyce Oduor, TikTok kacha bende yuda @Joyce Oduor_. Ambi nyalo tudri kode mbui maga duto te koriwo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok duto te Sharon Ong'ao. Machiegni nikech ma en piny. Waid thund weche. It's time to review, in accordance with UNESCO recommendations, the CBC program. Tutajenga kiwanda hapa ya kichinjio na vile ya kutengeneza zile leda. Ni wakati wetu wa kupata maendeleo, wa kupata usawa wa maendeleo ile haijapatikana hata wa leo. One, and the rock, was the journey, and the great Timothy. And this is also the order they'll be getting up. Neko Ramogi Ajwang' kamoro moro mintiere machiegni e weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako ni duol matao yiere pacho ka IEBC gikone ochapo register mar jogo ombulu e oboke moyiedhi mar piny owacho. Counties manie masawa mar Kenya kod holo mar Okak ema ni kod kwan man malo mar jogo ombulu, ka Nyanza ni kod ombulu duto madirom 3.1 million. George Bati nigi ler mathoth. Kakoro dong' mana ndalo 46 to jo-Kenya dhi e debe. Jochunge laro kombe mopogore opogore ahinya, to malaro kom jatend piny sani koro keto kalame wi otas ka gigoyo kwano mar yudo loch e yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Kaka yo mar nyiso ikruok margi ne yiero maduong', duol mochung' ne yiero kod IEBC oyango kwano oganda jo-Kenya mabiro yudo thuolo mar chopo ratichgi e yor demokrasia chieng' ombulu. Kaluwore kod nonro mar register mar IEBC, jo-Kenya maromo 22.12 biro yudo thuolo mar goyo ombulu. IEBC oyango ni Nyanza ni kod jogo ombulu maromo 3.1 mabiro chopo e debe mondo yier jotelo magidwaro. Hoho mar Okak ni kod kwan mar jogo ombulu maromo 5.34. Masawa mar Kenya 3.1, ka Nairobi ni kod jogo ombulu maromo 2.41. IEBC bendo yango ni Imbo mar Kenya ni kod jogo ombulu maromo 2.2, ka dhowath nam chumbi 1.96, oganda jo Akamba 1.69, ugwe mamalo 1.59, ka nyandwat ma ugwe ni kod jogo ombulu maromo 126,261 madhi yudo thuolo mar goyo ombulu tarik 9 dwe mar 8. Counties duto 47 ondiko kwan jogo ombulu 22,100,000. Jo-Kenya maromo 10,443 modak e pinje maoko bende biro yudo thuolo mar goyo ombulu, ka Mabusi 7,483 geno yiero jotelo e debe. Ma kelo kwan duto mag jogo mabiro yudo thuolo mar goyo ombulu e yiero maduong' ma higani e pacho ka chopo 22,200,000. E counties mani kod kwan mamalo mag jogo ombulu e pacho ka, kaunti ma Nairobi otelo gi jogo ombulu 2.41, iluwe gi kaunti ma Kiambu gi kwan jogo ombulu 1.27, kaunti ma Nakuru ni e thuolo mar 3 gi jogo ombulu 1.05, Kakamega nigi ji 844,551 mabiro go ombulu, ka kaunti ma Meru ni kod jogo ombulu 772,139, to kaunti ma Machakos odino kwan mag kaunti za 6 motelo gi kwan jogo ombulu 687,565.
mondo jochung' malaro kom jatend piny oyud loch e tielo mokwongo mar yiero. Nyaka gigo kwano mariek kendo giyud duoko makare counties moseyangore kaka mago ma piem dhi bede mapek ma bende dho ngere dendo ni battlegrounds. Counties go ting'o Narok mani kod kwan jogo ombulu 398,784, Kajiado mani kod kwan jogo ombulu 463,273, Trans Nzoia mani gi kwan jogo ombulu 398,981, Garissa mani gi jogo ombulu 201,473, Wajir ma ondiko jogo ombulu 207,758 kod kaunti ma Turkana mani kod kwan jogo ombulu 238,528 mondikore kaka jogo ombulu. E gwenge ma Kaluo kaluwore kod rejista mar IEBC, Kisumu mani kod kwan mamalo mag jogo ombulu ma geto chopo e debe gi kwan maromo 606,754, Ilwe gi Homa Bay gi kwan jogo ombulu 537,108, Siaya ma bende jalar kom jatend piny gotiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga wuokie ni kod kwan jogo ombulu 518,56, ka kaunti ma Migori ji maromo 454,954 geno chopo e debe mar yiero jotelo magi e yiero maduong'. Kisii ni kod jogo ombulu maromo 638,603, ka Nyamira ni kod jogo ombulu maromo 316,389. Bang' IEBC pedho ayanga rejista margi mar jogo ombulu, pap koro dong' ne josiasa mar duong'o dhout jogo ombulu gi singo ma gin-go ma gibiro chopo po ni oyiergi e yiero madwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Kodhi nyime gi weche manyien, en ni duol matayo yiero e pacho ka IEBC oluongo jolar kom tend piny Kenya mondo mi obed kod romo mar lalruok juma manyien. IEBC ondiko barua ne jochungo ka dwaro mondo mi gibed e romono madhi timore tarik ma gidhi bede gi lalruok e wi weche buora, koriwo kod katwak e wi rejista mar jogo ombulu. Twak e wi chenro mar oro duoko mar ombulu bang' ka jopiny obiro goyo ombulu bende winjore gi twagi e wi chenro magi mag kampen. Jochung' manyocho puodhi gi IEBC ne laro kom jatend piny Kenya kendo masani oluongi e romono oriwo kod Raila Odinga mar Azimio la Umoja, William Ruto mar UDA, David Mwaure mar Agano Party kod Professor George Wajakoya mar Roots Party. Kopogre gi mano, eni doho mamalo owito oko bura mane dwaro mondo otam Raila Odinga laro kom jatend piny Kenya e yiero mar dwe mar 8 mar higani. Jatend duond bura mar Third Way Alliance Ekuru Okot nyocho chwalo ng'ur ka dwaro ni tam Raila chung wirane yande osebedo Prime Minister machon mapachoka kendo ni ne oyudo omenda mag aheri. Okot bende nyocha onywando kodoka nyinge Kalonzo Musyoka kod Musalia Mudavadi kaka jogo ma bende osetelo lemo mag jalup jatend piny Kenya kendo giyudo aheri. Jang'ad buche Anthony Mrima kata kamano ong'ado ni chike motenore gi yudo chudo bang' bedo e apisi mag piny owacho mag rutaya mano retirement benefits ok obedo obadho ne Raila ka irango chike mag yiero. Duol mochung' ne yiero IEBC dhi nyime kod tiegruok kotenore kod weche arita kwe kinde mag yiero. Tiegruok makama madhi nyime e counties mamoko 5 bende ne obagi e county ma Kisumu kendo en mano makawo ndalo 2. Obila, apisas gi jokanyo mag IEBC kaachiel kod jofuambo mabiro tiyo kanyakla kod oganda eneno ni okenge mar rito yiero maduong' mabiro mapachoka oriti kendo yiero obiro timore e yo makare kendo gi kwe. Apisa mag arita kwe osingo neno ni chenro mar yiero no ok obedo gi rochruok. Gi chenro man go kawuono ni wadwa ni mondo waket arita kwe e gik mibro tigo e ndalo elections. Jok ma biro tiyo elections nyaka bed gi kwe. Jok ma biro keto ombulu gi be nyaka bed gi arita kwe madwarre. To magi gik ma wasebet kwa wuoyo e counties 9 kendo bang'e kanyo wabro bet kaka county kendo wachak wang'i ni ang'o mwanyalo timo maber molo kaka nwatimo higni mokadho go mondo wa make sure ni security mar election dio bedo. Gima timore kane otimore kendo kuonde moko makawuono mwaromo ni wan county commissioners te 47
Ramogi gi jotend counties wa be 47 gi jotelo moa e migawo moko. Kisumu ka, Nakuru, Mombasa, Meru kod Eldoret. Gimwatimo ne dhi mbele kuonde duto mondo kaka wan joma departments mag sirikal mopogore wati kanyakla mondo jokenya go kura yo gi kwe. Kopogre gi mano, ateri nyaka e kaunti mar Marsabit, kama wayudo ni ywaruok mar siasa e kind johera mag duond bura mar Upya, motelie gi jatend migawo mar omenda Ukur Yatani gi gavana Mohamud Ali mar UDM, duto manie Azimio la Umoja ne onyenyore e lela kinde romo mar Azimio e kaunti ma Marsabit. Kata kamano, jatend Azimio kotelnegi gi Odinga ne odhi nyime gi kisera margi kaka pile, kendo ne gitiyo gi thuolono mar lando kwe. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod lera mathoth. E kaunti ma Marsabit, jotelo mag Azimio nolimo gwenge kaka Moyale gi Marsabit Town mar manyo sir lwedo motelo ne yiero mabiro. Kata kamano, siasa mag Marsabit ne omiyo jotok johera mag josiasa mag Upya kod UDM bedo kod ywaruok. Ne ochuno obila mondo omiyo ke jopiny mane yware. Gavana Marsabit Mohamed Mahmud mar UDM no bedo gi kinde matek kane otemo loso. Hii kelele ni ile tunafahamu. Watu hawa tukipiga kura hata kota ya sisi hawatapata. Campaign kata kamano no dhi nyime ka Raila Odinga gi jalup Martha Karua no chwalo siasa margi kendo ne gichiwo singo mar konyo jopiny magwengego ka giyudo telo. Odinga gi Lange bende noramo ni kwe kende ema biro kelo dongruok, ka bende ne gisingo bero lwasi mar dongruok gi ochumi kaachiel gi tego pidho jamni. Barabara ya kutoka Isiolo mpaka Moyale, munajua ilianzishwa wakati wa Rais Kibaki na Prime Minister Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo munajua, na mwenye kusimamia mabarabara, daktari wa mabarabara ni moja tu Kenya, na ni Raila Amolo Odinga. Na yuko rasilimali mingi sana hapa, manake mko na mfugo. Wote ambao ni mfugo atakikana wawe atowawe maskini. Tutajenga kiwanda hapa ya kichinjio na vile vile ya kutengeneza zile leda kama vile wanafanya kule Ethiopia. Akiandamana na mama watakaofanya nchi hii iwe kama nchi zingine, watoto wetu wapata ajira. Mimi nikiwa kiongozi wa wafanyikazi najua ni mtu mmoja tu. Huyu ni Raila Amolo Odinga. Kweth mar Azimio la Umoja motelo kod Raila Amolo Odinga koro dhi nyime gi luoro gwenge ma North Eastern gi Rombo ka okwayo jopiny mahao 900 mondo bi chung' kode e dwe mar Aboro. Odinga odiochieng' makiny biro yweyo ka choko paro kendo manyo rieko ka bodhi nyime kod campaign e kaunti ma Mandera chieng' Ngeso. Eric Owenga, Ramogi TV, Marsabit County. Kodhi nyime gi weche manyien, eni jalup jalar Compton piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua noromo gi jotend din mar Islam kama ne jotelogo osingo siro lwedo riwruok mar Azimio la Umoja e yiero maduong' mabiro. Jotelogo nonyiso yie magin-go ni tend Martha gi Raila Odinga biro ng'iyo gi wang' mamuola dwachgi ahinya to mago motenore kod ratiro margi kaka oganda jo-Islam. Karua nowuoyo ewi ber bedo machiegni gi oganda kaka jatelo kendo singo tiyo kanyakla gi jotend dinno. Jotelogo nopuoyo ahinya yiero mar Karua kaka jalup Odinga ka giwacho ni en jatelo man kod chuny mar konyo oganda. The Azimio team can get an opportunity together with you and the rest of Kenyans to build this nation. We as a Muslim community have very major issues when it comes to rights, have very major issues when it comes to the rule of law, have very major issues when it comes to a number of the issues that she is very passionately entangled or involved with for the past several years and probably decades of her life. She is not pretending. We are expecting change of the political leadership of Kenya. So if the change of the political leadership of Kenya is something that we take with a pinch of salt, jokingly, with the kind of small differences here and there,
then a tragedy is going to befall on this country. And when tragedy befalls on the country, where are we? We are in the country, isn't it? We are part and parcel of the mainstream of the political system of Kenya. Kopogre gi mano, eni jalub jatend piny Kenya William Ruto osingo mar neno ni otim lokruok ne chenro mar somo e pachoka ka oyudo loch mar piny Kenya. Ruto oloso e romo mana gibedo godo kaka jokanyo mag Kenya Kwanza kod jolony e sekta mar somo. Kaka Chris Owino lero, kwethno wacho ni nitiere ng'ikruok e chenro mar somo mar CBC masani tiyo e pachokae. Mbaka ewi kit somo manyien mar CBC kawuono ochopo ong'ala machielo e kinde ma jalup jatend piny William Ruto owacho ni kinde osechopo mar wito oko CBC kendo timo twak ewi kit somo manyien ma idhi rwak kod ji duto. We also agree that 5 years down the road, it's time to review, in accordance with UNESCO recommendations, the CBC program, so that the issues that have been identified by teachers, by parents, by students, and other stakeholders can be subjected to a robust public conversation so that we can finally have a conversation that will lead us to ironing out the areas that are in contestation. Eromo ma okelo kanyakla moko kuom jokanyo e sekta mar somo e pacho kae, riwruok mar Kenya Kwanza oketo kokio girimiti mar timo lokruok e sekta mar somo poni giloso piny owacho mabiro. That this is not a rhetorical engagement. This is serious talk. With serious commitment. We want to change this country. We were born here, we've grown up here, and the challenges that you have talked about here are the challenges we feel, we know, and we have experienced. It is also important to look at the issues to do with their continuous training. A bone of contention that we have today, which I want to present to you to think about it, is the issues of the continuous training through the TPD program. There is now being said that the teachers will have to finance for themselves. That is a bone of contention. We also commit as the Kenya Kwanza fraternity that we will have a special service tariff for water, for electricity, for internet in all our learning institutions. Again, this will assist in making education affordable. We were among the 3 proponents who really fought to make sure that the Teacher Service Commission becomes a constitutional commission so that it can have independence and can be embedded in our laws so that the welfare of teachers can be guaranteed at all times. Riwruok mar Kenya Kwanza osingo mar ndiko jopuonj maromo 116 e kidienje 2 kuom thuolo mar higni 2 mabiro kaka yo mar tieko midhiero mar nok mar jopuonj e skunde mag piny owacho. We will hire year 1 58,000 teachers and year 2 the next 58,000 teachers to close the gap that currently exists in our teaching institutions. I wish to remind everybody that Kenya, for the last couple of years, has been #1 at the top in terms of global competitiveness in education, both in quality and access. But because of these reforms that are not negotiated, we are now at #7. Jotelo go bende osingo mar gero kuonde tiegruok 52 e pacho kae mangima e bwo higa achiel mabiro ka achiel gi wito oko chik mar ndiko jopuonj e gwenge mabor kod gwenge mag-gi bang' winjo ywak mag jopuonj. Waneno ka ndalogi onge luor momiwa, to kendo waneno ka employer marwa tiyo kodwa marach, nikech ok inyal kawo ng'ato tigole kuom chiege, tigole kuom jaode, ni nitere ni mondo ti kucho. Purpose mar delocalization, gima waluongo ni delocalization, mane gima nwadwaro ni mondo kopo ni Kenya Kwanza ka hotelo tema gikwong ging'iyane, nikech iyudo ka oseketho udi mang'eny. Iyudo ka miyo ni kocha, dichuo ni kocha, gin jopuonj,
to pod employer pod ok sisitiza family values. Jalup jatend piny William Ruto osingo mar tieko midhiero mar nok mar jopuonj e skunde mag piny owacho kuom ndiko jopuonj maromo 116,000 e kidienje 2 poni okawo telo ka jatend piny Kenya mar 5 e yiero mahigani. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi agenda mar Ruto wi sekta mar somo matiri nyaka campaigns matimore e gwenge mag Nyanza. Joka joma tok chenro mag campaign mar Azimio la Umoja e gwenge mag Nyanza kotenore kod jogo malaro kombe ma opogore ochako campaign mar ndala 2 mar manyo ombulu ne Raila Odinga kod jokanyo mag ODM e county ma Migori. Odiochieng' manyoro kwethni ne omanyo ombulu e sub county mar Rongo kod Awendo kama ne gikwayo Uganda e county ma Migori mondo wuog kar rombgi kendo goyo ombulu ne Raila. Jakom ODM John Mbadi ne otelo ne chenro no ka otene kod James Ongwae kod jotelo ma Migori kamoting'o Senator Uchila Yako kod jaod bura ma Awendo Walter Owino. Wegi wach kinu wawinjgi kuma gichope. Wan me kwa wacho 6 piece. Wen wauru mondo wawachi. Mondo an jolore bura. Anyisi nono ni ka gimoro gimakwero makelo kathruok piny. Nyalo timore ni Raila kochako bedo president igani. Anyiso unono jaluo mangima kata nyathi manyonyuol nyoro biro toko koneno president majaduoge wange. Sisi watu wa Nyanza, shida ambayo tunaweza kuwa nayo ni kwamba wakati wa kura hatuendi kupiga kura, na ndio hiyo ni nasema wale wengine wale wanaweza kufanya tupige kura dako mari Migori kinyiri mari Migori kineno on 8th ichaki ng'ise ni onge gimoro kaeni. We will be transiting from poverty to glory. Uwinja jodalaga. We will be from corruption to good governance. Uwinja omiyo in ng'ata man gombulu ka penjri jadalawa ni on that day what is my contribution to the change. Tokonya ka wayier jok magitudore gi Raila maber mamiyo gigo a office Raila, kabiro office governor, kabiro office mujumbe, kabiro office women rep, kachkale lwet senator. Kopogre county ma Migori hatiri nyake county ma Homa Bay kama piny owacho pod medo jiwo oganda jo Kenya odoga e yore mag ritruok kaka yor geng'o landruok mar midhusi mar coronavirus. Migo mar thieth yango ni kwan ji magamo midhusi no pod dhi malo ka seche 24 mosekalo kwan makamano no medre gi atamalo 15. Mana kaka Ali Abich lero. County ma Homa Bay pod otelo ka koro oganda koro ombeko tol e ritruok kata odoko ni luoro mar landruok mar midhusi no pod okwako Kenya. Landruok mar midhusi no mar coronavirus koro medo landore pacho ka e nonro ma ochiw gi migawo mar thieth yango ni thuolo mar seche 24 mokalo ji 559 ogamo midhusi no e kinde 3639 mano timne gi pim. County ma Nairobi mani nyime gi kwan jogo mogamo midhusi no ka e gwenge ma Kaluo, Siaya nigi ji 76, Kisumu ji 7, ka Homa Bay ng'ato achiel mano ogamo midhusi no. Migawo mar thieth dwane jopiny olure gi chike mageng'o landruok mar midhusi no. Nonro mar Ramogi TV otimo alwora ma Homa Bay kamoting'o chirni kod tesende mag nyamburko yango ne jopiny ok dew ni tuo mar corona po nitie kendo gimbeko tol e luwo chike magawo landruok tuo no. E chiro manyasani mantie boma ma Homa Bay chenro mag ohala dhi nyime ka thoth jo ohala buono chikego. Arwako mask pile ok adwa nawe nikech corona no biro matek modhiero wang'wa. No osechanja, aseyudo chanjo mokwongo gi mar 2. Koro kata no bedo no osechanja kamano to konego bed ni wawe rwako mask, onego warwaka mask. Kora chiro kama wantie kae jomoko rwako mask, jomoko pod ok rwak mask. Koro onego warwaka mask pile. Ok warit ni polis kobiro eka warwak mask. Moko kuom jopiny ma tuo mar corona ne osemako bende owuok oko mar jiwo jopiny e luwo chikego. Kaka an Sara, tuo mar corona osemaka, ang'e gima corona en. To atemo ni mondo jowetewa kata mapoko mako kata mosemako mondo watemuru warwakuru mask. Koro ng'ato ka ng'ato onego wuogi odhi okaw gine chanjo kasto orwako mask.
ka jopiny moko to wacho ni chenro mar kampen masani dhi nyime nyalo miyo kedo gi tuo mar COVID-19 bedo matek mokalo. Chenro no kata kedhi chake to wabro chake mbele lakini sani to pod jowa ok luwe. Sani wan e campaign and ji donjo e chiro kama ng'eny mopogore opogore kendo sama gidonjo noge kaka ginya bedo controlled mondo ng'aw ma orwak mask moro ng'ani orwak mask nikech josiasa madonjo e chiro ka be dwaro ji joma giwuogo. Koro en gima sani kaluwore gi siasa control e tek. Magi timore ka migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay medo kwayo jopiny mapok oyudo chanjo mondo tim limbe ute mag thieth giyud chanjo mar COVID-19. Kata odoko ni tuo mar COVID-19 medo landore e pacho ka kendo migawo mar thieth dwaro ni jopiny oluw chike mane oseketi e dwoko piny landruok tuo mar COVID-19 to e kaunti ma Homa Bay ka thoth jopiny ok odewo luwo chikego eko. Kuom ranyisi en chiro maduong' ma Homa Bay kaendi kama jawala dhi nyime kod chenro mag uso ka ok gidewo luwo chike mane oseketi piny landruok tuo mar COVID-19. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jogo mamanyo thieth madwaro bero e sub county Marongo koro yudo fungruok bang' piny owacho yaw kar bero moyiedhi e osiptal Marongo sub county. Kar bero no ma oyaw gi tend county ma Migori omonyo omenda maromo siling milion 17. Nyasi mar yaw kar thieth no ne otelne gi jalup chancellor mar mbalariany Marongo Professor Samuel Gudu ma bende oloso ka opoyo okang'no kaka mano madhi konyo reso ngima jotuo. Jatend migawo mar thieth e county ma Migori Kefas Nyamita owacho ni piny owacho ma Migori bende ni kod chenro no mar chako kar bero machielo e osiptal maduong' ma Awendo. Today we were opening the Rongo Sub-County Hospital Theatre, which is a big facility that is extremely useful to the sub-county and to the county emanated from the university. Will find opportunity to be handled at this place, which is much nearer home. Kwa dhi nyime gi weche manyien kwa Ramogi Ajuang eni jatend arita kwe Fred Matiang'i odiochieng' manyoro no yawayanga kar tiegruok mar apisa mag arita kwe mabiro konyo e tiego apisas mag arita ahinya to mag jela. Kar tiegruok no osidhi e gwenge mag Ruiru e kaunti ma Kiambu. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyo waler. Jatend arita kwe Laktar Fred Matiang'i kawuono bedo wendo modhial e yaw kar tiegruok makende mar tiego apisas mag jela mano e kadak mar Ruiru e kaunti ma Kiambu. The very introduction of this course, Cadet Officer Training for the Prison Service, is a plan that was designed by His Excellency President Uhuru Kenyatta as a way of stepping up the level of professionalism and increasing the skills and competencies required in the service of the security sector. Tiang'i mane olero ni kar tiegruogno biro chiwo thuolo ne apisas mathoth mabiro wuok kod lony mararieya kata obero ni maromo jo Kenya 12,000 ne johoro kwayo kata kamano mana sanje manoyudo thuolo. I want to start by congratulating these 226 young men and women who went through a very rigorous process of selection to be here. And out of the 12,500 people who wanted to join this course, only you, 226, succeeded through this. Jatend bad migawo mar lweny Dr. Fred Matiang'i chiwo geno ne rowere man kod lek mar bede bad migawo mar lweny ni kik wit geno ni piny owacho ni kod lai malong'o mar chiwo negi tiegruok mong'ith. I'll come over here to give a lecture which I have already notified the commandant. I'll come and teach my pet subject, command, leadership, and leadership, command, and management. That is the lecture that I'll come and give to you. Before you see me here for that lecture, know that you are nowhere near to getting out of this place. That you're being prepared to be leaders who, to use the words of the president, will carry the dreams of our country to the next generation. Kane otene kod Brigadier Warioba. Matiang'i bende ne olimo gedo mar kar thieth ma igeno ni biro dhi jolo bad migawo mar jela e chwalo thieth makare ahinya tok apisas goyudo tiegruok malong'o. The focus of His Excellency the President, as he then outlined it, was to begin to create a new generation of leaders within our security services who will carry the dream of our country to the next generation. Apisas moyudo tiegruok makare ema igeno ni koro biro konyo osiptandno e kaka lakteche manyalo konyo e thieth. So a majority of cadet officers are medical professionals who are going to serve in the department as
at the Magereza Referral Hostel, which you may visit later, and is under construction. This was by the directives of His Excellency the President. Honor and remember her invaluable contribution to the construction of this particular facility is another step and another evidence of the government's commitment, especially the vision of our president, to ensure that officers and those who serve in the prison services enjoy as good services as can be available anywhere in the country. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Ruiru, Kiambu County. Manakamanya kwa ramgaji wangi report mar Walter Nyambaga emakelo waigiko marochi manyino kinyi makawuono manakaka pile anino kamuko kuomu bende osemole mbui mar Facebook bende SMS line udichi makawuono binano kamuko kuomu bende ose oronua ote manakasama muko kuomu ote kachako mbui mar Facebook. Walter Umundi wachonero kamano Nyasaya chio maber kantiero Yugis Stevenson Bruce iwachoni Steve Okotho Tieno inano wa live ka intiere gimama ni Mihero Pamela Auma Otieno Boaz Nyambalo iwachoni neno wa kintiere dala Malambwe Kristo Chieng intiere county Masiaya ineno yo Makare Woda Helena Jamiranga wachoni ya uruduto Jokanyanam watching live from Makueni County. Mwalimu Boaz iwachoni neno yo Makare kintiere e county karamne Boma Mathika Hilary Joy Max intiere Sondo indi iwacho neno wa kintiere la Kisama Vitalis Ochieng Wood Game Karariu iwacho ne amor koduka kapile Sharon neno Rupiny kintiere kodwa achiel kachiel. Rolex Odhiambi medaneni iwacho ni Semol kintiere county ma Mombasa. Vincent Limbe oyawre uruduto iwacho ni landuru kwe e kinde maka majano maro moro mongere kaka Richogo iwacho ni my first time watching Ramogi TV karagik mamit osebaya Richogo machiegni ma en odwa kokamano gisane adhika oyuyo matina noka Joyce Oduor gi Diana Olonde oseikore mar keloni nonro mar gazet wako oyuyo matin.